Do ong'ado ni en ataro mar tamo ganda ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Kamano bende obila ok oyiene dhi e chungo ng'anyo ka ok girwako uniform mayangogi. Kaka jafwambo marwa Simfros Okinda lero, doho mamalo bende koro ogolo chik ne sirikal mondo ochul ji maroko maromo 11 maende nohinye ng'anyo mar Gen Z e higa mokalo. En loch ne jong'anyo manodhi e doho mar kwedo wach mar tamo jong'anyo donje chuny boma ma Nairobi tok doho ng'ado ni en ataro mar chik tamo ganda ng'anyo e boma no. Kogolo ng'etono, jayal buche Bahati Mwamuye okoni chik mane gol kod komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei ne odhi ataro mar chik. Ewi mano, doho chiwo omenda maromo shillings milion 2.2 ne ji 11 kaka chudo tok jong'anyo ywak ni obila notiyo kod teko mathoth kuomgi kendo rocho ratichgi e kinde ng'anyo mag Gen Z. The awards of 100,000 each and in general damages and 100,000 exemplary damages for violation of constitutional rights as awarded above shall be borne by the state and not by the second and third respondents. Mabiro kaluwore kod bura mane chwal gi ji 11 mane donjo ne Attorney General Ogai mar obila kod komanda mar obila ma Nairobi bang' ne od bura kokale twak margi mar tarik 8 dwe mar 6 higa mokalo ne koni onge ng'ata ma ibiro yiene ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Kamano bende doho ng'ado ni obila duto ma yore ng'anyo nyaka rwak uniform kendo kik gium wengegi. Ng'eto makamano biro kaluwore kod bura manochwal kod riwruok mar Okinde LSK kamane gidonjo ne apisa moro mane iparo ni ema nonego Rex Masai. Ma timore kinde mar riwruoge mopogore wuok oko mar kedo ne ratiro mag jong'anyo tok ng'anyo manotimre e higa mokalo kamano weyo ka oganda mathoth owito ngimagi kendo mamoko oyudo hinyruok e lwet obila. Simfros Okinda, Ramogi TV.